Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Jarama Lolwe TV kamora mara maintie amosi ni misawa kenda geno ni irio maber ginge soma kawuono ni endi ka bende nodo chieng' machielo manyasa yawnwa thuolo mwaromo e chendo ni eri mar ohala gerruok. Nyinga Millicent Adhiambo. Mana kaka pile an gi wendo kaendi mwapuonjore godo kokadho kuom wendi mopogore opogore mana kaka watime pile. Daer mar rwaki ni machiegni e chenro kendo rwako wendo wa bende. Machiegni wendo odiochieng' ma kawuono. Nyingi ng'awa to en ohala mane ma itimo? Iluonga ni Nicholas Ouma. An wuod Kano, aja ywe. Yes. Kama. An fundi mar motoka. E Kisumu ka. Yes. Yes. Wandi mar loso motorbike kata pike ni endi ni chake karang'o? Igni madhi 15 chien kocha. Yes. Kama. Kuom higni 15 gi endi be nitie tijno manitimo kanipok ichako mae? School achake. Manyiso ni mae en tich manisomo? Mae tich masomo be mana Yes. kabisa. Erokamano ahinya. Koro bang' somo tich fundi mar apiko kata tich loso apike, ni chako ohala ni kod pesa maromo nade? Nikech ing'eni ka ng'ato dwa chako ga ohala nyaka ibed gi pesa moro miketo tenge miwacho ni ada yawogo kama chalo kama, achak timo kama. Koso in ni chako mari ni nade? Kaka fundi. Achako mana gi toolbox. Yes. Naonge pesa. Nan dala ka jigni paga buru. Tich mana ere manokela. Koro donje bo ng'ato. Achako tiyo. Koro nan mana gi toolbox matin stende ko matin ahinya. Koro kamano ayudo experience. Kamano anyalo yudo pesa moro makanya. Kamano achako pango, anyalo pango da kenda. Kamano alokora kamano nyaka chopo kama koro nitie. Yes, to kane pok ichako nocho ni chako gi toolbox bang'a e sikul, en ang'o manojiwi mar chako tij loso apike? Nikech ing'eni inyalo somo gini tidhi ndike kata e company moro maduong'. In ang'o manojiwi mineno ni an koro nikech gini an gi rieko e wiya we mondo achak kata gi toolbox ni endi? Gima nojiwa kata gima ne opropela mondo abed mechanic ka e school. Naneno ka jowadwa mang'eny odhi university. Tano kadhi. Yes. To nakone nyaka bed someone in the society. Ayudi yo moro manyalo konyo go society. Yo moro manyalo konyo go society mane kaneno gi an. Naneno ni bed mechanic. Yeah. Mechanic. Naneno ka ji ne chandore gweng'wa kamanyo kama anyalo lose gi gari. Mano miya mijing'o makone minwa mondo tera. Garage moro ya hero mondo puonja. Yes. Mana kamano Jarama Lolwe TV wadhi mana nyime kaka oseleronwa kanyo ni gima nojiwe manomiyo ochako ohala mar loso apike kata geche en gombo kendo bedo ni nokodhi e university to jowetege nodhi koro nodwa nobed ng'atno ma bende ji nyalo ng'eyo e society. Wadhi mana nyime mondo wang'e stoche mondo puonjre kodwa kaka wanyalo bedo ja ohala makare kotenore kod ohala moro amora ma ng'ato nyalo bedo ni timo. Ouma. Yes, ma'am. Wadhi nyime. Mana kaka nisewacho kanyo ni nokidhi school. Okadhi school na. University, nokidhi university. Koro bedo ni nokidhi university to jowete unodhi ni. Luwe gi shortcut. Mabe university. Dongo ke wacho kamani. Wacho mana ni ne jowete ni dhi university to inokidhi koro inyiso mama ni mondo omany ni yo minyalo bedo godo mechanic. Anyalo bedo go ng'ama important e society. E society. Yes. Koro yo mane manilewa nikech wacho ni ng'ado shortcut. Dwaro mar ng'eyo ile ng'ama tin. Onge shortcut etedi. Yes. Then shortcut dose gore piny. Yes. And a very difficult long cut. Yes. Very difficult and painful. Yes. But ahere nikech en gima chunya no ahere. Kabisa. Koro onge shortcut. En bidi
gigeno kuom ruoth. Yes. Bidi gigeno kuom ruoth. Itiyo maler, ipuonjori tich e yo makare. Mara yiego ni yes. Yes. Ka raia odagi. Mano ok luongo mari we idoge gi machielo. Yeah. Koro nyiso ni tijni endi ne en gima ni somo koso en were koso en passion mani develop. Anyalo wacho ni en passion. Rieko moro amora mani medo e skul moro mani dhiye mar some kata polytechnic onge. No, en passion. Yes. Koro e iye kaendi gari garage ko uma kaendi gin iloso geche mage kata gigo mage ma ji nyalo riembo miloso e iye ka ma ng'ato nyalo kelo ka mondo ouma olosnegi. Nachako gi loso mtoka. But nachaka yudo passion ochako duga komachielo. Yes. E tielo ariyo, motorcycle. Ei motorcycle ka koro kendo gimoro ochako wuok ni generator. Ei generator ka gimoro ochako wuok ni power saw. Ei power saw ka gimoro ochako wuok ni tuk-tuk. Ei tuk-tuk ka gimoro ochako wuok ni lawn mower machine. Gik moko nyuolore iye mang'eny kabisa. Koro gigo te aloso ka kendo apuonjo joma tindo be. Mambe ka chieng' retire, adwa retire at 45. Yes. Ka retire tawege gin be go league mana gocha. E yo makare. Chona ina 45 mano podong podi tin. Hapana. Ada retire ka jasungu. Ero kamana ahinya wadhi mana nyime. Koro ere kaka kichiewo gokinyi tipango tiji mar biro kaendi? Nitie kamoro midhie koso mae full time yor yuto mari ma kichiewo tibire work schedule mari chalo ga nade odiochieng' kodiochieng'? Achiewo gokinyi saa 10:30. Alemo 10 minutes. Adhi e gym dakika 30. An gi ndiga mo matin e ot kule. Yes. Mondo apunguza weight. Ka kanyo asomo matin, ahero somo. Asomo 1 hour. Ka kanyo ok akwano ni luoko lale diere kanyo. Luok to kata un jopuonjo tamu. But aluokora, kaseluokora tadhi e breakfast awuok abire tich. Yes. Kantie nyithindo manyalo kowo skul, atwegi e kere awuok kodgi atero gi skul, kaseterogi mae kara man tich. Aonge any hustle kendo. Yes. En mana mae mahero. Yes. Kamano. Koro kar tiji kaendi donjo ga sadi? Saa 1:30. Yes. Koro kichiewo saa 11:30 koso en saa 11? Saa 10:30. Saa 10:30? Yes. To gik mikwano go te itime thuolono endi ma ichop ka saa 1:30? Ma chop saa 1:30. Mana kaka joluo wacho ni winyo mokwongo ema yudo momondo yudo nono. Mana kamano wadhi mana nyime janeno iwinjo kanyo ko umolero ni en ochiewo saa 10:30 otieno okinyi emo ochako chiewo to timo gigene mowinjo tim kien owuon kaka dhi e gym, okuongo chako gi lemo, koselemo to odhi e gym, oluokore to duogo to chopo kar tije saa 1:30. Mano puonjowa nang'o? Mano puonjowa nyaka wabed jogo mohero tijwa. Kata bed ni wan gi gigo machielo ma bende watimo e ngimawa, to tich waketo mbele, tem ichop kari mar tich seche mowinjore mondo i-catch up kod clients magi. Mana kamano uma, ka wadhi nyime. Kar kaendi itie kendi koso nitie jogo ma ikonyori godo, jok mindiko ma bende wacho ni an achiemo mana kokadho koma gari garage ma kouma? Nitie jok ma tijni oluongo mondo okonya. Kech tich ka medore nyaka yud ng'ama konyi. Yes. Kata wuoyi ka pong' to nyaka yud ng'ama konyi. Ka an gi vijende madhi 28, joka nyiri madhi 5. Joka nyiri rito kor duka, kech spare be kora donjora uso. Yeah. Joma yawuoyi dok kor ka workshop. Koro mane kaka pange. Kamano. Koro nikech nitie ga jomoko gimoro ma ji wacho ga ni kaka karika ing'eni kikwano chalo ni ndiko ji mang'eny sana. To thoth ji wacho ga ni nitie ga gimoro ni pek ma kindiko ji mang'eny tineno kata kindiko ji ni konyi kari mar tich kata kari mar ohala tineno. In be pek abila gi endi iseyudo kotudore kod kari mar tich kaendi kokadho kuom jogo mindiko ma ukonyorugo kae? Kar kanyo Nyasaye osekonya, joma yudo gin jok ma be ohera. Yudo ng'amo eri makonyi tich tek. Yes. Aseyudo joma ohera makonya mana kata ka yudo tabu mapek to aneno gik machiegni. But pek manyalo neno en mana mar alwora. Yes.
mazingira marwa mar ohala. Yes. Seche moko wanyalo yudo kaka diere moro karwa kano wang', noyudo pekno. Mach ng'eni kowang'o gigi tasara dhi mang'eny. Koro yudo ka koro jogi manchu tiyogo kamoro achiel, yuto margi dok piny. Koro moko inyalo sem dar dhi kumachielo. Sem to nitie lakini ng'amo eri oeri. Yes. En obira bira. Nikech ong'e gimitimo ne mulone. Odhi maber. Koro kuom wach miwacho no endi, ere kaka inyalo puonjo jogo maneni sani siri mar bedo kod jatich mindiko maber? Ere kaka ginyalo bedo gi ng'ama indiko makonyi kari mar ohala? Nitie buk moro nasomo ma ok adwa wacho sani. Ni dhano nyaka ti gi wadgi. Yes. To mondo mi dhi mbele, bende nyaka itimna gi dhano. Yes. Koro ng'ama nyaka idhi tiyogo ni nyaka here. To kisehere miluoro kore, yes, obiro rito gigegi. Koro ng'ama biro miyi mwandu en mana jatiji mirito makare. Kok irito jatich maber, mwandu ne dhi yudo kanyo. Obiro wuoyo ni gi customer marach, obiro kwali, ok obi bedo ni trustworthy. Koro ng'ama nigi ng'ato mondiko jatich, kik ikaw ng'ato ni jatich. Ji gin jotich te. Yes. Er jatiji. Miye gimodwaro. Mok inyal kwere, ubede dialogue mkoni in idhi chamo sing apar. Sing apar ema biro mi to end goyi. Yes. Ka tich omedore obedo mapek to in gi wuon kaka wuon tich onego ine ni koro wadhi malo. Ng'ane imbe nyisro siling apar, koro maseche omedore. Yes. Koro en 15 bob. Ma miyo ng'ato mijing'o mar tiyo e yo makare. Koro inyalo budho gi jatich kata mana higni 10. Kok onong'onika. Nikech weroru relationship maru mar jatich gi wuon tich ni kamoro achiel be. Koro waher joma motiyo. Kik waketi kapagas. Pero kamano ahinya. Mana kamano jara Malolio TV telowa makwonga neno korumo to mana kaka oumo sepuonjore kodwa kaendi ni siri mar dhi maber kod jatich miketo kari mar ohala kata kari mar tich en erogi, appreciate gi sama ineno ka gin competent. Sama gitiyo maber inyalo appreciate. Kineno ka tich odhi malo, med jatich mshahara. Luorre uru to ka gimoro dhi marach, puonjri kode nyise ni ka gikarach mondo ulosru bede winjruok achiel. Mana kamano kete mana e Lolwe TV waduoge tilono mar ariyo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo e telono mar ariyo, janeno Malolio TV ka bende pod wadhi nyime gi puonjruok wa kaendi kaka wuono wana kamoro e dala mar Kisumu kani miluongo ni Gari Garage Makouma. Wapuonjore kod jao ala ma en jalos apike kod geche kod tuk gigo ma nyalo ting'o dhano ma inyalo losi. Mana kaka isewinja geno ni e telowa mokwongo ikwanyo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo tiyo godo manyalo konyi dhi maber e kari mar ohala. Machiegni kendo wendo na makawuono. Machiegni kendo e telono. Yes. Kawadhi nyime telo mar ariyo daher mar mondo mi inyiswa ni gin achiedh manade mage ma itudo kod ohand loso apike kod geche kata ohand garage. Midhiero mage kata challenges mage ma ng'ato yudo sama en gi oyawo ohala mar garage kamilose geche kod apike. Challenge go to ng'eny. To manyalo wacho mwaneno en mana kuo. Yeah. Kuo azene yudo ka yawo duka. Nyalo ting'o duondi malo matin. Kuo azene yudo ka yawo duka. Jomoko man gi riekni maricho biro rotore. Yeah. Dhi kode. Yes. Challenge mar ariyo yudo customer ok yot. Kionge tabia. Lakini winjo ka? Awinji makare. Yudo customer ok yot. Kionge tabia.
kendo kionge mijingo miliero ga liera makata piny tek to mane gimitimo. Yeah. Mane gimitimo. Kata tek customer miyudo tirito, customer miyudo tirito, customer miyudo tirito. Ketinya yudo customer to kirite. Yes. Yudo customer to kirite. Kuri siko mane zero. Iyudo to lal, iyudo to lal. Wach customer no tek. Mane challenge mane no kapek. Wo giyudo customer grito customer. En challenge maduong' kabisa. To ei challenges miwacho ni peka gi ng'enye to ariyo mikwano mapek gi. Be nitiere manosebiro ni gi mbi ahinya mapek ma igombo ni kamogikeni to we alora ni en gari garage ka bia yue dala matin ko ka bia chokra duogi. Challenge mana neno ne en mar mach mana wako ka. Mano to ne en disaster manowuok. Yes. Kata yiende go nonego poko to. Yeah. Mano nodo miya wacho na lor kar tich adogot, adog dala. But nikech tijni ahero to gi customer maga mane ntiere. Yes. Jopiny manohera. Ochung' koda nyaka dakika mogik makata ne adwa we tich to gimiya mana mijing'o ni bilosnwa. Yes. Bilosnwa. Magik manowang' ka nochango muduogo mwachak watiyo. Yes. Challenge kendo koro masani be waduogo wayudo en mag county. Kech business dwaro environment mar tich maber. Ok dwaro gik moko mibuogo kaka matin daruru omone chako matin ok inyal kata wero. Yes. Mane challenges mang'eny mwaneno ka to gi challenge mwaneno gi sani. Manyiso ni pek mane yudo mar mache manobiro ni kaka midhiero no endi gima nomiyo ichaki chung' malo ne en hera maniero go tiji kod customers gima ni luongi kabisa. Mano nyiso ni sani kata ka ichaki yudo challenge moro mapek to kibidhi piny nikech in gi customers mochung' kodi kod hera be in godo kod tich mitimo. Bas ok buoga. Kamano janeno Malolo TV kaka winjo no endi e tiji moro amora mitimo kata be ni nyakadhe midhiero moro mapek ahinya to ka in kod hera e tiji no endi ok inyawe olal nono. Bende ka in kod hera e kindi kod clients magi ibro chung' kodi makati neno pek machalo nade to nyaka idhi mana nyime kod tich manitimo kaluwore kod tiji maber mitimo nikech kaka giwacho ni tich maber usore ga kende. Koro kwa wuok e midhiero korona nyocha omonjo piny kapok achiko wach midhiero kaendi ma jomoko wilo tijegi ji mang'eny sani onge tije orocho endni mang'eny. In bende nitie kaka korona no affect nyaka nodonje piny kaendi? Korona to chalo mana jachien. Koro luor to kwaluore wan jojwa kali. Yeah. Keche wan ng'ama ondiko waonge joma ondiko wa mana kastembe wago. Yes. Kaka wan e sector mar motorcycle or repairs to mibano to ok waluore. Yeah. Nikech ang'o? Wan e sector mar repair. Yes. Ochuno wuon gari nyaka bilos gache. Mano to chuno gadieri. Ochuno wuon apiko nyaka ang' olos gire. Keche mae gima en bondong'o go kucha. Yes. Koro korona to nobwogo ji. Yeah. Nikech joma be riembo motorbike go gimbe giting'o jo skul nyolor. Koro korona nodwoko biashara to 50% ka wawach ni atamalo mar 100. Yeah. Odwoke to 50. To nikech pod ahero tijni. An pod alira. Yeah. Kata tek an alira. Yeah. Gi korona no te suit. Koro nyiso ni o affect gi 50%. Gi 50%. Manyiso ni customers no reduce to 50% koso ere kaka 50% ni yude. Customer no ku reduce. Pesa mano dok chien to 50%. Koro chuno ni kaka kani losa piko moro ga lofo to koro iduogi losa gi 150. Gi 150. Ngato yuak ni kata 100. Ineno ka piny tek ko yuak ni ini kawa. Sani koro wan kaw ma in go. Pero kama na nyawa geno ni korona bo rumo mabende biashara chak odhi rumo dong neno ka ting'o yadhe ka. Yeah. Mana kamano kwatie kore gi weche mag midhiero kod challenges gimoro amora ka ng'ato chako kata in kani chako garage ni gi toolbox mani wacho no endi kani gi spanner gi gik mi wacho go endi ne in gi lek ni gini bro timo ni gik maber ngimani benefits ni bro yudo ang'o gini ma gari garage ka osekelo ni ngimani benefits mage mosekelo ni nyaka ni yawe kichako kod toolbox no endi nyaka koro chopo kama chopen. Mano dwoko te. Mago koran mang'e kenda yao. Ere kaka mando adhi wacha. Ndio bora ka ngato timo inyalo. Achako ka
ne poda onge ot. Omiya gero ot. Mana kamano inyachako wacho ni yawa. Nachako ka okanya kata rwako law moro maber madineno. But sani nadhi manie pool wax. Mana nikech tijani. Nikech wacho ni hero tiji. Wiyi ok owinjo kuot gi gigo matich osekelo ni ngima nikech wachako ga tije mondo kata ohala mondo mi wayud ber. Ok ichak ga ohala mondo iyud rach. Ki concentrate rach lilo to ere ber. Rach mang'eny biro tieko ber cha minyalo yudo. Koro gimoro amora mwatimo mondo wayude ber. Ok inyal chako tich to ini i concentrate mare negative side. Negative side achiel tieko ga ber duto. Kata ne gin ber 10 to in gi negative achiel. Negative ni biro tieko te. Koro nyaka wang'e ni gari garage ni osekonyo umaga. Nikech ing'e ni kiji jogi ok nyal loma. Jok ma omi onge. Inse kiwadi. Okay. Koro yes. Ber manyalo wacho na aseyudo. Financial freedom. Inyalo wacho gi dholuo nang'o? Financial freedom. Bedo thuolo mar pesa ni kaka idwaro. Yes, kilo na mano. Yes. Anyalo go chapat. Sama dwaro nikech gini chon wacho mandalo Christmas kende. Yes. Sana anyalo chame sa asaya. Yes. Soda ne madho tek. Yeah. Sana anyalo yume sa asaya. Kaka pi modho. Yeah. Anyalo wacho moro kanya an gi debe mogoro ange ng'e. Ang'e debe mogoro ange. Jatiend ang'wen moro. Anyalo wacho ni anyalo bedo go. Yeah. To maber mogik manyalo wacho ne jowinjo wa. Yeah. En ni wala ni osekonya. Ting duonde matin. Wala osekonya. Yeah. Koro gi sani ok achul ot. Itijwa kalni ok achul ot. Yeah. An gi oda e chuny town. Yeah. Ma kasetieko. Adhi achoko lolo kanyo. Yeah. Koro mane gima ber na moloyo otno. Yeah. Joga be dhi sikul. Anyalo chulo ne nyithindo school fees. Kata piny tek tiyudo matin michulo. Mane gima mora kende e gik mamiya moral mag tiyo sate. Ero kamano na penjero nikech gini ng'eni jiwo jal maneno nitie joko magombo ga chako ga wala to samoro neno ni kochako mar garage to onge gima bokonye ngi samoro nya yudo ka nitie ja garage moro mung'eyo ma en ok en focused gi ngima ineno koro kada pesa biro ne to ketho mana era. Koro ing'eni nyaka ijiw ng'ato oko kuchi nyise ni ohala moro amora michako kata obed marano kiere girite kaka mari rito ni to nitie gik monya konyi ka in for example dong iwuok ok ichul rent igero odi moro mano gima duong' ma otamo ji mang'eny thoth jowa niga oko lakini koduogo dala to dong ionge yeah koro ibedo proud go wane nikech gik mang'eny emosetimoni. Exactly. Mana kamano siri mari mar dhi maber en ang'o? Mamiyo andi dhi maber siri dong in gi tactics. Onge opuk moro ma kunyo ka. Siri nyalo bedo kaka iwuoyo gi customers gi, kaka i-treat gi, kaka iero tiji, kaka mana kana wacho ni tich maber usore kende. Koro sigin siri mari mar dhi maber gi kari mar garage ni. Gino to be koro dhi bet siri kasewany nikech jok moko dhi kopa. Dong wan kamar puonjore. Kopo ni iracho kidwa ni waduoko kata ino kibidongori. Koro nyaka ipuonja jowete ni gin be ging'e ni wate manena sicho umocha samora dhi ga marach. Roma. Siri onge. Gigi ni public. Yeah. Onge siri. Yeah. Onge opuk moro ma ng'ato kunyo. Ini siri nikech nisewacho ni kaka relate gi customers gi e kaka gichung' kodi mane siri yawa. Koro atemo kelo ni gini ni public. Aha. Siri maro tokane. Yeah. Gini en mana kaka relate gi public. Be ikonyogi. Yeah. Kikonyogi ging'eyo ng'ama konyogi. Mana dia. Raia onge ng'ama konye gi kama oyude konyruok. Gik mokadi. Ariyo. Ka in daktari marach miyang'o ji to tho. Onge ng'a biro yi. Jogo ng'eyo ni ng'ane yang'o ji to tho. Ka in daktari mathiedho to chango. Jogo ng'e ni ng'ane thiedho to chango. Ma kata ng'ato amana isbane. Yeah. To ng'e ni macha daktari madhi chiedho to chango. Koro ka siri mantie manyalo wacho be ok en siri. En ni watiyo ne customer gadieri. Waserve gi with humanity. Yeah. Gi dignity to our customers. Mana kama naneno katilo mar ariyo joka rumo sama yo wang'wa ka indi janeno Malolwe TV kaka iwinjo ni siri mare en serve customers kod luor
giera ka ging'iyo ni ma bende en mana dhano wadwa kaka an. Koro kokelo na gimoro na timne nikech ne mondika nyaka tim gi luor giera ka chung kode adieri. Gie thuolo ni endi daer mar ipuonje jowa mani oko maneni sani kaka ginyalo timo ohala maber. Inyalo miyo gi advice moro amora. Nitie ng'ama gombo chako ohala to tame, nitie ng'ama nie ohala lakini otemo to gore mana piny. En puonj mane mijamiye kapok inyisowa kumiyudie mondo watieki. Ka ng'itimo mano ing'i na kamera Ma. Yes. Chalo kama. Chalo kama. Yawa madwa timo. Yawa madwa timo. Ohala ok yaw te. Ng'ato ka ng'ato omany gima en go gi passion. Yeah. Awacho na Ng'ato ng'ato many gima ohero. En go gi passion, gima maringe rembe. Yeah. Monyalo timo makata ok ochule. Yeah. Monyalo timo makata ng'ama otiyo ne onge to timo e yo makare maler. Yes. Ma onge dosari kana chieng. Ka ng'ato osefwenyo, ng'ama dwa timo ohala, kisefwenyo ni ng'ama ong'e tedo chai, wedhi uso kom. Yes. Ted chai maler ma jok piny biro yie chaki ler. Yeah, machai. Ki ng'ama luoko cho. Lu laindi ma luoko cho. Luok cho maler. Maonge ng'ama luoko maler maluwi. Yes. Choni no ji biro bire. Yes. To kidwa bero jwa luok cho to in makanika tiluoko cho. Yes. Koro gari en cho. Ok nyal bedo. Ka in mekanik, bed makanika matiyo maler, tiyo gadieri to konyo jok piny. Yes. Onge ng'ama biro semo kastambi. Ibiro chamo nyaka chieng'. Ki ng'ama uso makati kata go mandas. Ai weche mang'eny ni dwa yawo mandas, idwa yawo clinic, idwa bet mechanic, mago gasia takataka. Kaka kego ne awacho. Takataka hizo. Tich achiel ma chunyi omi minyalo timo makata jiyo kata ng'ato kochuli teme. Yes. Nikech time kimoro. Yes. Mane gima nyalo nyiso jodala. Erokamano ahinya mana kik winjo nendo onge gima nya mede mang'eny ahinya to mana kaka wacho no endi anyalo medo mana ni mana kaka jodongo machon nowacho ni yore ariyo notamo ondiek lowo. In bi ng'ama dhano madatimo ohala kik ilu yore ariyo nikech ibro karori mi ienda pili ihinyori. Tim gima ringe rembi bende kik itim gimoro ni ng'at machielo timo. Copycats berach. Mana kaka kisewinjo ko umo puonjo ageno ni kwano puonj kanyo ouma. Nyiswa ni yori mar tudruok sani kaka inyal yudi kuma garage ni yudore nikech samoro nitie ng'ama mor gi kaka iloso gi kindi gi customer manyalo gombo kelo ni tich kaendi kata koya kanyo. So ando analo. Okaero mbui. Yes. But an email nickjumbe21@gmail.com. Yeah. Number namar simu en 0724 92 3369. Kisumu ko wala ni atime buta ka kan primary school ka. En mana ni sani koro wan gi yukni matin. Wabro yudo ka monyalo relocate, monyalo dhi konyera hiya. Ka Nyasaye omewa kideni. Ke development ma sirikal watime yoro. Yes. Kama. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno mar Lolwe TV wachopo mana e giko mar chenro wa odiochieng' ma kawuono ni endi kaka thuolo mar goyo erokamano ne jogo manobedo kod we chenro ageno ni ikwanyo puonja kotenore kod ja ohala mana bedo go kawuono mar garage ni endi ipuonjori e yo makare. Dakao mar thuolo mar nyisi manoriti masani waromo ngeso manyien nyinga Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda.